Daniel, karwaki e twaka kata kaduoki e twaka, wang'eyo ni e kinde mane Opiyo Wandayi oyombo bobedo jaod bura mano ma Ugunja, noyombo kod kwan ombulu mathoth ahinya. Onyalo wacho ni maderom nus ombulu 30,000 kadhi malo. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono, e kinde ma yiero dhi mbele, ka wang'iyo ni nitiere kata kuonde chung' od bura moko ma wards moko e kar chung' od bura ma Ugunja ma jopiny matin kende emosewuok oko mar mondo mi olut ombulu. Jal mabiro bedo ka yombo e yiero e kar chung' od bura ma Ugunja kaachiel kod kuonde mamoko, bende gibo chopo kata kiwango mar ombulu maket kod mago mag joma gikawo telo kowuok e kuom gi nochopo? Kaluwore ni nyaka sani ok onyal wacho ni voter turnout nitiere malo kaka wasebedo kwaneno e kinde mokalo chien. Yeah, kaka iwacho ni Opiyo Wandayi neno yier gi kura mang'eny. To sani kawuono mondo japiny owuog mondo odhi go kura ok ochuno, niwach ing'e ni nyaka gidhi ndalo moko dhi tich. Aeto kendo tulo mineno ma koro inyiso e TV ni kaka nene Olang' owacho ni miyo ji luoro mar wuok dhi go kura. Koro wabo neno voter apathy. Lakini gima ber ni kata ji owuok mana ji kata 10,000 bogo kura, mine ma bro yiero mbunge. To gima an atemo kwedo, an ang'e I support Ker William Ruto, lakini nyicha otimo gima rach. Nyicha otimo gima rach. Sani e piny mar sani gi economy mwantie ni, kidwaro ka nitiere vacancy mowuok mar minister kata mar CS, ok ochuno ni nya, ni idhi mna iyiero ng'ama jopiny no oyiero matiyo. Wach katiba bende wacho ni joma tiyo, cabinet ministers, ok onego gibed josiasa. En an tinde giloko gini. Tinde gidwaro ni josiasa mobed e cabinet. Lakini ndalo mane waloso katiba, ne wadwaro ni ministers obed technocrats. Koro ang'o mane nochuno Ker Ruto ni en Wandayi no, Wandayi moneno no ema nyalo bet minister ma energy. Ong'iyo piny Luo, onwang'o no onge ng'ama nyalo tiyo tijno. Donge kata Nashelia nyalo Ne tiyo giloso broad Olang' nyalo base. tiyo tijno. Ne giloso broad base. Donge mawacho. To bende koloso broad base, ang' mane mone kata kawo kata Nyar Odinga, kata Rosemary Odinga, kata mana to ket kanyo. Koro gima wacho ni en sani kata king'iyo bende the same mistake ne notimo mbele. Rukus nene, of course, noyiere gi DP. Lakini Rukus was a very staunch supporter mar Ker Ruto. En osiepna. Very staunch supporter. Nene ok ochuno ni Rukus ne mana kigol mondo imiye tich. Nene nitie joma ng'eny mane nyalo miyo tijno. Koro kawuono kata ka de bed ni onyalo lose kom mar magine iluongo na ma Mbeere North, huh? To meno nyale because en otimo gima onene ok onego bed ni ochuno. Koro an owacho ni by election onego bed ni itimo mana ka mbunge otho kata ka mbunge o resign. To ko ni niwach bende sani piny waonge pesa mang'eny miketho. By election ni koro ineno ka pesa itiyogo mang'eny, Ugunja itiyo go pesa mang'eny, IEBC itiyo go pesa no. Pesa no onego bed ni waketo kata mana makonyo nyithindo monego bed ni dhi e school. Ok onego bed ni wa waste pesa mang'eny nwatimo go election each and every time. Elections Kenya tho wuokie en very emotive. Ma bende an kipenja ok onego bed ni watimo election every now and then. Iwinjo ga? Election bed ni wa limit e to gine kaka gine sheria dwaro. Koro an bende kaka neno, lakini bro rumo, bro na rumo. Ne bende bro rumo to bende gimoro ma bro timore maduong' nitie joma nya wacho ni, oh, ni gini kawuono ni bro bet ni bro betie iluongo gima bro ni bro betie ranyisi moro maduong' niwach.